own personal volitions and capacities mondo gi support families mopogore opogore mag jogo matuo, mag jogo maonge chiemo, mag kata nyithindo madhi e skul maonge gi pesa. Kendo waseneno ka different platforms bende nyisowa, obed X, obed Facebook, obed kata mana TikTok, ka stories gi bende igolo kanyo. Kendo anagonegi erokamano nikech as individuals, as a country, wan gi a very harsh economic downturn ma sirikal temo kendo ging'iyo kaka ginyalo mitigate giko matimore, but ng'ata mawuok kacha kendo makonyo ng'ato ma samoro nigi chandruok mopogre. An my shout out kendo ber kuom gigo maseneno katimore, kata jogo mosegona simu ka bende kwaya ni oronwa kama, timnwa kama, kata losnwa gi ng'anene. Mano e morna nikech ok wawach ni nyaka sirikal tim gik moko te. Namba 2 mosebedna maber en kaka ne rais owuok kata timore kata ok timre Sharon, ni nyathi ma iluongo ni ja grade 10 mano luonge skul nyaka odhi e skul, whether en gi school fees kata en gi buge kata en gi uniform. Aparo ni mano en gima ber na kawuok e duond jatelo mar piny, kata gin gik matimore adieri kata ok gitimre, to the fact ni nitiere goodwill ma rais owacho, nikech rais ma wantiere godo to be en ng'at ma aparo ni vitu kwa ground ka gik moko timre, en ng'atno ma morne en ni gik moko timre, but be wang'e ni en jaloso ahinya. Kendo jaloso nyocho nyisowa ni kidhi e osiptal to SHA ok ti, tigone simu, kata idhi ka polis tiwacho ni polis ni bi mondo imak jogi nikech SHA ok ti. Kata timore kata ok timre, but ineno ka en jatelo ma interest mare en ni mar mondo gik moko timre. Omiyo wadwa ni mondo jonyuol bende kata jogo manigi nyithindo mantie oko kacha mose test this narrative mar rais, mose dhi e skul ma obedo admitted ka gionge gi pesa, bende ka Ramogi TV and other media houses kanyo nyalo konyowa golo stories gi. Aparo ni mano bende nyalo konyo rais gi lange motiyogo. Ne waneno ka mheshimiwa ma one of the Nyanza MPs openjo nyaka CS mar education ni to intamo miyo kimak gasimu nikech ji nigi interest mar mondo gik moko timre maber. Omiyo ng'ata mawuok kacha mar mondo otim gigo mabeyo, an mano e ber masenene kuom wik mosebeti. Marach mabe osina kendo joga en ni ji nyalo go bunde e kanisa. Ok en gimoripo bed ni timore, kendo Kenya ma wantiere sani en gima rach kabisa. To wan gi chike kendo wan gi katiba masiro ratiro mar japiny, kendo nyaka ng'iyo kaka migepe mopogore opogore kaka mag polis bende tiyo. Omiyo polise manodhi ogo ji e bunde, whether you stand with Rigathi Gachagua kata kiero gigo ma otimo, to koripo bed ni timore ni ji nyalo wuok e utegi kendo gidhi lemo, to sama tin to nikoro jomoko manigi differences matin wuok to gichako gore. En gima rach kabisa. Kendo jogo ma otelo ne polisewa kendo gi political parties mopogore opogore, they owe Kenyans a very sincere apology. Wach mar Joko Odinga to kadwa lose nikech jakom wajawacho ka pile ni Nyasaye mondo oket chunye mondo oyue kama okwe, kendo koro chunye mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba tinga jowi mondo bed kama okwe mondo oyue kanyo. Erokamano ahinya. Halum korka kori wadong' mana gi ndalo matin tieko juma. Kendo juma ineno mane mabeyo gi maricho ni gin mage? Kaluwore gi panel ma wantiego, abro address wach masido nikech nan kode lounge kocha, to I didn't know, ne akia ni kare nami some insights nikech atemo dado no atemo wuoyo matin kare na wuoyo gi ng'ama ni e sirkal. Ragoero kamana ahinya ni